Atamalo Nyakwaramogi wawere kod mag ng'anyono wadonjane nonro makoro yango chal mar piny Kenya nyaka gie sani. Nonro ma ogol kod kambi mar timo nonro mar Infotrack. Wadhi ane nyime Nyakwaramogi kama koro wang'iyane mago mabende iwacho. Nonro ma ogol kod kambi nonro mar Infotrack ewi chal mar piny Kenya ndalo 100 nyaka ne Kenya Kwanza donjie telo. Oyango ni atamalo 62 mag jo Kenya okoni Kenya orieyo kamarach, kata malo 22 to koni piny Kenya orieyo kama ber. Duoko mar nonro no yango pek mar ngima kaka midhiero ma omiyo thoth jo Kenya ok mor kod chal mar piny Kenya, kata malo 73 mag joma ne okawo pachgi koni ngima tek. Atamalo 5 koni ok gimor gi osuru ma oket go jopiny, kata malo 5 mamoko to koni chandruok medore kaluwore kod onge mar tije. Atamalo 4 mag joma wacho ni Kenya orieyo kamarach oluwo ni joma nitiere telo mag piny owacho mamalo kod mago mag counties ok nyis kit telo makare. Atamalo 3 seyo kit siasa mapachoka, kata malo 3 mamoko bende wacho ni dhier medore kind jo Kenya. Weche mamoko ma joma ne otimnegi nonro olieko ni nyiso ni Kenya orieyo kamarach oting'o oro, mibadhi, rang'iny mar somo mani piny, pogruok mar oganda, pogo mwandu mag piny e yo manyiso akwede kod rochruok mag arita kwe maduto ochung'e atamalo 1. Kata kamano atamalo 22 mawacho ni piny Kenya dhi kama ber koni kwe nitie pachoka. Atamalo 16 oluwo ni winjruok nitie e kind oganda jo Kenya, kata atamalo 16 mamoko mor gi kaka migepe mag piny owacho tiyo. Atamalo 10 koni ngima ok tek ahinya. Atamalo 8 oluwo ni ochumi ma pachoka dongore yo makare. Atamalo 5 wacho ni gimor nikech jatend piny Kenya en ng'at mohero Nyasaye, kata atamalo 5 mamoko wacho ni weche mag somo osejiwore pachoka. Atamalo 4 koni loch gwenge osekelo lokruok. Atamalo 3 bende wacho ni gimor nikech osuru sani chulore moloyo e kinde piny owacho mokalo e kind mamoko. Nonro no ne otim e kind tarik 21 kod tarik 24 mar dwe mar 2 higani, kama ji maromo 2149 mawuok e counties duto 47 ma pachoka ne ochiwo pachgi. Erokamano Nyakwaramogi kuom keto Ramogi TV odane wakaw